kata bandhogi ka gin gipuonjo to ging'iyo rangach nyakoromogi achiedh nade omako japuonjre moro manyako ma jahigni 14 manyicha ne otimo penj mar klas 8 KCPE kaunti ma Siaya bang' sirikal yiero ne sikul mar yawuoyi mar sekondar. Gloria Adhiambo Owino manoyudo maks 389 e penj mar klas 8 ma higa mokalo e sikul primar ma Nyalgunga manitiere sub kaunti ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya nobwok bang' yudo oboke mar donjo e klas 9 e sikund yawuoyi ma Lenana. Simfros Okinda ne kod ler mar wachni. Wuoth tero achiel kachiel nyaka dala gi Gloria Adhiambo Owino mantiere gweng' mar Nyalgunga e sub kaunti ma Lego Usonga. Ka wayudo ka Gloria ka achiel kod moko kuom anyuola mare odich kod tijegi ma pile ka pile. Gloria e nyathi manotimo maber ahinya e skundgi kanoyudo maksi 389 e skund primar mar Nyalgunga manorome dhi e skul maduong' kidieny mar National. Gino manomore ahinya ka achiel kod anyuola mare. Mor ma kata kamano nong'ad machuok tok fweny ni ne oluonge skund sekondar mar yawuoyi mar Lenana. Skul manoluonga en Lenana skul ma bang'e naduoga yudo ne en skund boys. Tan nandiko skunde kaka Alliance, Rangala, Kisumu Girls, Sega kod Sinaga. Skul magombo dhi kind mago en mana Kisumu Girls. Chenro mag temo loko skul ne Gloria pok onyago olemo ka koro anyuola chunygi dang' ni lek mar nyathigi mar bedo laktar nyalo biro gore e lwanda. Anofwenyo ni skul ni en mar yawuoyi to ng'ama ne wakwongo gochone ne en teacher mar skundwa ma Nyalgunga. En kane wagochone to nyisa na ayud kaka nyaka ondiga to mondo wadhi Rangala Girls mondo wakwa chance. To Rangala Girls kuma wadake Nyalgunga ka iboro ma kidhi gupeng kidhi 200. Koro ne waonge fare sechego mok ne wadhi. Gloria kod anyuola mare koro ni kod achiedh nade mathoth kaluwore ni kopogore kod ne luonge skundi yawuoyi gionge bende nyalo mar chulo fees mondo Gloria sombe odhi. Shida mango nani nyako to noluonga e skul mar chuo. Koro akwaya jok manyalo konya nokonya mondo adhi secondary school. Min Gloria Margaret Awuoro wacho ni oseyudo ng'ikruok mathoth e temo manyo sir mar somo kotiyo gi oboke mar skundi yawuoyi ne nyare. Asetemo kwa basari kamoro amora to tama nikech kaka ne omiye form mar nyathi mawuoyi to nyathi manyako. Kalo to nokalo maber gi maks 389. Atima contract mag puodho gi. Gloria koro riwre e listi mar jopuonjre manotimo maber e penj mar klas 8 mar higa mokalo makata kamano chan nyalo mono dhi nyime kod somo margi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Weg nyamburko mating'o jowuoth kata matatu e kaunti ma Migori